mawuok iwe wadhi nyime gi weche manyien. Piny Kenya wito mine ochiko pile ka pile ne kansa mar dhod nyodo. Kanonro nyiso ni mine 3,000 wito ngimagi higa ka higa ne tuoni, manonro yango ni en namba 2 e tuoche manego oganda e piny mangima. Kamano bende buche 5,226 mag kansa mar dhod nyodo igo lipodgi higa ka higa e pacho ka. Sirikand Kenya lero ni nonro ni lit ahinya ka koro migawo mar thieth jiwo jo Kenya mondo odhi e pim ma kinde ka kinde mondo duok piny buche mag kansa kata lipode mag kansa masani mayo piny Kenya mine motegno manyalo konyo e kelo dongruok. Jo Kenya sekta mar thieth koro ywak kata nywako wigi kanyakla achiel mar kedo kod tuo mar kansa mar dhod nyodo kaluwore ni en achiel kuom kit kansa minyalo tiek chuth kaluwore ni pinje kaka Europe osetimo kamano. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni olero ni migawo no osechako chenro mag geto nyiri ma jogni 14 mar kedo kod kansa no. Wanawake wengi sana wale wanakufa kwa sababu ya ugonjwa ya kansa. Mimi mwenyewe dada yangu nimemzika last year kwa sababu ya kansa. Kansa yake ilijulikana kama iko stage 4. Hatunge reverse. Si mimi ndio nimesimamia madaktari. Ningekuwa na uwezo si ningesema daktari wote wakuja wamtibu sababu ni dada yangu. We want to ensure that 90% of our girls are vaccinated. Umesikia maneno hiyo vaccine inapeanwa. 70% are screened. Tunajua wale wako na hiyo ugonjwa. And 90% are treated who have cancer. Now in countries in the global north kama America, Europe, it is very rare kusikia mtu amekufa na cervical cancer. So many people die. 10 million people die every year as a result of cancer. And this can lead to like one person dying every day, 1 out of 6 people dying every day. Of all the deaths, 1 out of 6 is as a result of cancer. We have to do something.